sisi hizo tutahandle, sisi wenyewe tutahandle ndani ya chama. Jatend piny Kenya William Ruto owacho ni nitiere nyalo mar oganda jo Afrika kod jotend pinje Afrika gero Afrika mani kod nyalo mar berore owuon, nyalo mar jiwo ohelni e kind pinje manitie Afrika kendo dak kanyakla kaka oganda achiel ka bende onyiso dwaro mar bero riwruok mar pinje Afrika EU. Rune wekro mar habicha mar nusi gamano kelo kanyakla jotend pinje 10 mag Afrika mag geto jiwo chumi mar pinje go mano bage log tich mar riwruok mar piny mangima UN mantiere gigiri e kaunti ma Nairobi kama no wacho ni oken gima ber ni atamalo 60 mag chenro mag pinje Afrika isiro gi pinje jowagunda. Wacho ni en seche ma oganda jo Afrika nyaka koro owuog e dwol achiel ka yor gerore giwegi kendo neno ni gibero chumi mag pinje mag Afrika. Now than ever before, that we marshal our collective consciousness, willpower, solidarity and unity to fulfill our fundamental generational mandate of introducing Africa as a new global power, ready and able to provide leadership towards a new industrial age that shall simultaneously usher in an era of inclusive development, shared prosperity, and effective climate action. We must therefore capitalize on the institutional reform momentum at the Africa Union to pursue the complete development of effective capacity to deliver Pan-African transformation. To do this, self-reliance, ladies and gentlemen, is essential. And a fit-for-purpose institutional architecture is indispensable at the AU. At the moment, over 60% of our program's budget is financed by partners. The demands of our challenging time require an AU that can pursue multiple urgent and critical interventions using internally mobilized resources.